ng'anyo makwa wuok to wawer to wating'o kaka nwajadhi chon ka nwachako ginicha macha ng'anyo makata piny ngima nyalo yie. To adiera ka wadok chien higa mar 2024 higa mokalo nono ka rawere ne wuok oko ka ng'anyo mamuola bang' mane manoneno ka joma moko maniluongo ni gin jonjore kata gunse makoro ne iluongo to koro infiltrate jogo mano wuok oko ng'anyo mar adiera. Jogi ng'ama luongo gi ko tiyo kod ranyisi guns ma yande wanene chuny boma ma Nairobi. Rawere mano wuok oko ng'anyo gin ne gin peaceful. Kata kamano guns makoro noting'o loth makoro ne laure kod ji e chuny boma kendo mane obila e ochiwo ne arita. Gin ema giketho ng'anyo kose rawere makoro wuok e agenda margi mar ng'anyo gidhi e gik mamoko mamiyo ioro guns mondo infiltrate ng'anyo magi. Erokamano sana Joyce. Achaka nyisi ni asomo siasa. Omiyo ang'eyo siasa matin. Seche mowuok kata mar rawere wuok dhi ndara. Pachwa kata paro mane wan godo en niya nwadwa loko kaka piny mar Kenya timoro nade iriembo. To diere ka jasiasa moro tiyo gi gino kaka opportunity. En onene kaka thuolo makende monyalo tiyo godo e loko kata bede telo kata kaw gini mondo gi on. Iseneno asebedo kendo asewinjo wawuotho e town wang'eyo gik matimore kaka ng'anyo ma 2015 wang'eyo buche igoyo mondo oluong rawere mondo tim ang'owa odhi e ndara to seche mwasechako luongo gi at political viewing no koro waweyo gima oterowa kucho wacho ni ng'anyo wadhi ng'anyo mondo ng'ato oyud ang'owa oyud fame. To mana kaka bende notemo lieko cha DIG e ja complainant e case ni te gima wakia bende sata seche mwago koko ni mondo DIG kiwacho ni notimo ordering mondo Albert on to police nonro makata report gi wacho maber ni gindiko IG o complain kata Ruto sani en mani seche moko wakinya ahinya kasto iwewaga ahinya nyewana ni mano koro ratwichwa. Ruto bende sani nyalo bedo gi ratiro mar dhi e court kowacho ni rawera miluongo ni Faith ni okinya penja ni uruge moti manade okinya achinchi mani gima ne IG nani lang'ato timo o complain ne police ni rawera mar Batis owuoyo koda marach and the police so complain himself he's also a human being embe ndano koro wacho ni ng'ani kinya ogo report ka obila koro enti obila mondo manye okele to ko bede lweto obila to bilo tiyo kode marach mane mako wako ndem mogik katieko nini matin mondo awene ng'ato bugole pache ada wacho ni wang'anyo kendo wang'anyo maber ndi to bwa penjore ma kaka jude ni to ng'anjwani to otero wakade en gole en mane tarik 25 wacho ni wadhi ng'anyo kada ng'apenje sani ni to objective ne madhi ng'anyo en mane to chaki penje mok giwuoyo idhi jo ka gigo pogore an wacho ni anadhi ng'anyo mondo Albert otim ang'o oyud justice to ano dhi nyisi na nadhi ng'anyo mondo nini finance bill ogo piny ano dhi nyisi ni adhi ng'anyo mondo nikech aneno ka ji mano bende wabobedo kwa twake ni ng'anyo mopanga tarik 25 mano juma manyien.